Migao masomo koro golo siem ne jopuonjre mag mbalariany ni kik donjre e penj mag KCPE kod KCSE ma itime pacho ka. Penj mar klas 12 KCSE odonjo e jumbe mar adek. Dito mag migao masomo bendo singo maneno ni ikruok omed ket makare ne somo mar sekondar madundo ma otis ni junior secondary. Simfros Okinda miyowa nonro mar wachno. Chenro mar penj mar klas 12 mano mar KCSE odonjo e jumbe mar adek e pacho kaeri mangima. Jatend migao mar somo Ngire George Magoha owacho ni penj masani dhi nyime timore e yo makare kendo maonge ng'ikruok mora mora. Kane oloso e karod bura mambale e kaunti ma Vihiga, kamano otelie poko mar otese mag penj okinyi makawuono, Magoha okwaya pedha makare ne jopuonjre kendo neno ni onge simu mar ong'we yamo madonjo e od penj. Everything is now under control as far as the examination processes are going on. Yesterday was largely uneventful, except for one case which was in Nigeria East. Ewi duoko mar penj mar klas 8, Magoha onyiso jonyuol mag nyithindo manyocha timo penj mar klas 8 mano mar KCPE mar mondo miyo ikre ne chulo school fees kaluwore ni duoko mar penj biro machiegni. I will now soon start looking for H1 whenever he is ready, because we have discussed the results with him. Then we shall release the results to our children. Mine is to start asking the parents to stop drinking. I can see a lot of drinking and merrymaking everywhere. Can children be in front of that process? Weche gi bende ne omede sir koda jagoro mongirore e migao mar somo mano Laktar Julius Juan ma ogolo siem ne jopuonjre mag mbalariany ni owe donjo e timbe mag kwalo penj ne jopuonjre ma timo penj maggi mar klas 8 kachiel koda mago mag klas 12. It confuses the learner more. You get in the classroom and you are completely blank because you are trying to remember the answers that was scribbled down. But apart from that, it also messes up the young university students. And we want to warn the university students, the young people who are in the university and in colleges, it is not worth it that somebody sends you a paper and you want to struggle and do the answers, then they give you 5,000 shillings. You can't sell your future for 5,000 shillings. Komachielo eni jata chenro maduong' e duol mochung' ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission mano Nancy Masharia mano telo ne pogo tese mag penj e gwenge mag dhowadh Nam Chumbi opako migepe moriwore mar neno ni penj otim e yo makare. Masharia bende nokawo thuolono mar lero hikruok makare magisebedo ka giketo ne weche geko mag somo mar CBC. Owacho ni gidhi nyime makare koda tiego jopuonj ne ikruok ne somo mar CBC mageto sekondar ma adundo mong'ere gi dhongere ni junior secondar. Kagin gi chenro mar ndiko jopuonj moko 20,000 mondo giduok chien nok mar jopuonj masani ochung' e kwan mar 100,000. Tumetrain walimu mpaka sasa 229,000 na hii April, hii holiday tukimaliza mitihani tutatrain 60,000 teachers, na sasa hiyo ni kumaanisha hiyo itakuwa hii 60,000 ya ni kuwatayarisha for junior secondary. Masharia okwayo jopuonj nyaka moseritaya to poko chopo igni 65 ahinya mawuok e gwenge mag North Eastern mondo odhi ondik gi tich. Tumesema North Eastern walimu wale wamesharitaya at 60 but bado wako below 65 pia tunawaajiri kutoka all over the country, wenyeji na wakutoka elsewhere in the country. Jopuonjre mag grade mar 6 madhi timo penj mar giko primary e giko higani owinjore odonj e sekondar ma adundo kata junior secondar e higa manyien mar 2023. Simfros Okinda, Ramogi TV.